Wacho gima nikelo wach moro mar jo Kenya ma feel kata man gi paro moro ni dipo ni Ruto ok onego winjre gi Trump nikech ok gidwar William Ruto. En mana koso ng'eyo ema nyalo miyo ng'ato paro paro abilano. Trump onge kumoro amora gimoro amora manyalo timo William Ruto sani nikech Kenya is now a sovereign country ma ok ni under America. Trump kata America nyalo donjo e weche ma Kenya ka tend William Ruto nigi ng'ikruok kata ohinyo jo Amerika moko e yo moro. Ok ni ohinyo jo Kenya. Ok ni ohinyo jo Kenya. Koro Ma kapo ni Trump tend Ruto hinyo jo Kenya to mano Trump onge gi wach. Ka William Ruto hinyo jo Kenya to nitie gine constitution mar Kenya manyo thiche oko jalupne cha nyalo thiche oko en bende. Koro gima Amerika kata Trump nyalo timo en mana siemo ne jo Kenya ni e un gi constitution moyienu time nade moyienu thiche oko. To mokalo kanyo taparo ni en a long shot gi dho ngere paro ni Trump ok onego winjre gi William Ruto simply because samoro nitie ng'enywa mok winjre gi William Ruto en miriambo nikech William Ruto jo Kenya ema nogone kura to jo Kenya go ka nitie kama odhigo marach to nitiere gik ma kaka nyalo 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 loso to Trump ng'iyo interest mar Amerika manyo ogone kura koro interest mar Amerika no emochune kata kopo ni embe deep down his heart ne ok odwar William Ruto to interest mar ja Amerika mong'iyo cha biro chune kendo osechune ni nyaka otimre nade nyaka obed piny kendo nyaka olos gi William Ruto. Namba achiel, embassy mar US mantiere Kenya kani serve countries madhi auchiel e region ni. Mano interest maduong' mar Amerika. Kata mano omenda ma gichoko kanyo kende en omenda ma kore puot maber e weche mag visa to gi weche mamoko. En omenda ma samoro dipo ma karomore go kata ng'eny mohingo omenda mimiyowa koa kocha. Mano to wabro go mbaka no chieng' machielo. To Iwuondru ni miu timayou. Ok ma, mach to ok mawa nikech mach to ok mawa nikech Nitie kaka opange. Mach to ok mawa nikech an ema abedo gi siso mamalo mar dhi Amerika. Koro gima timore en ni ka gik madhi omo Amerika ka ne William Ruto nyalo loso ka to siso na cha dhi dok piny to ok adhi tero pesa cha. To sani nikech jok oloso margi koro siso na ni malo kata siso Gen Zs wa nikech sani king'iyo young people ng'eny gi are losing hope ok nigi geno ahinya e pinjewa mag Afrika. Ng'eny gi dwaro nodhi kocha to nitie weche adek momiyo gidhi oko. Namba achiel gimanyo greener pasture kata kaka digiket mogo e mesa. Namba ariyo education gimanyo gin gi nitie opportunities mag scholarship kocha sama pod wan wawacho ka ni funding model otimore nade kia ang'owa comrades onge kaka kocha ng'eny gi iyudo ka scholarships go ng'eny. Namba adek ji dhi e thieth wasetimo research kata survey across Africa mago e weche adek motelo kaeto nitie mamoko. Koro man gi pek ahinya momiyo ji dhi gin mago ma ka waloso kaka pinje Africa kata Kenya to wadhi duoko piny gi kwan atamalo 50 kata 60 mar jok manigi siso manyalo dwaro dhi e embassy mondo oyud visa tidhi kwa pesa. Koro kucho to ok dang' wawach ni omawa nikech ng'ama chiewowa e ot ni bi bi wadhi onge. En na dwachwa ema terowa kanyo mondo wadhi wachul pesa go to ng'eny gi be ok yudi. Ng'eny gi be ok yud visa go. Koro gima timore en ni Amerika gi interest gi nitie interest gi mang'eny Kenya ka. Kenya ka ni achiel kuom headquarters mag UN Environmental Program UN, UNEP ma e headquarter mar piny ngima. So kidhi e UN generally UN as a body America nigi stake maduong' kanyo maduong' kabisa. Africa wan wawacho awacha UN to sama ne UN iloso sijui pinje ariyo kata adek kende e Africa ema noseyudo independence. So nyiso ni wan ne ok wabedo piny to discuss kaka idwa los UN to gi gimomiyo idwa lose to gi gima obiro konyowago. But koro osebetie entie to wan pinje nyaka wabed. Koro miyo interest nitie madongo kendo mang'eny mag Amerika e Kenya ka. Omiyo chuno Trump ni nyaka to owuo gi telo mantie Kenya ka kendo nyaka gilosi. Ka nitie ng'ato e kona kamoro maparo ni nikech ok owinjre gi William Ruto, kata wan ok ne wawinjre gi William Ruto, akia kata wawinjore sani, I'm not very sure. But telo ma Wacha wacha chunyi. telo ma kocha Gima gi gima pek telo ma ahinya e chunyi. telo ma kocha gi ma koni To ok nyal tamore wuoyo nikech gima winjo e chunya kata gima Mark Matunga winjo e chunye. Nitiere jo America citizens kata jo piny mag Amerika modak ka. Nyaka sirikand cha gi sirikandni ng'ere wang' gi wang' ni irito joga maber to William Ruto be nitie joge masanja ma kore puot modak Amerika nyaka giwinjre. To mogik ineno kuonde machalo program madhi nyime Haiti. Ok apar ni Haiti nigi konyruok maduong' ne Kenya moingo Amerika. Amerika dhi yudo konyruok maduong' ka Haiti obedo gi kwe ma sirikal odhi nyime. Omiyo mago ka gin e interest mag Amerika to nyaka chop Trump chop ir William Ruto kendo wuo kode ma kata rach na.